Do Mashanzu golo chik mondo mi odhi opim jayalo Paul Mackenzie kaachiel koda achije wetene bang' thoth gi yore doho Mashanzu ka giol kendo gionge kata mana teko mar wuotho. Ma en bang' okinde mag piny owacho yango ni ji ariyo kende e kind achije 18 mane chiemo kama moko 16 to ikoni ne jotweyo kendo jong'anyo ne chiemo e tesende mag obila kama nogeng'negi. Joja okon ngele koya kaunti ma Mombasa. Achich Paul Mackenzie, jaoderoda maweu kaachiel kod achije mamoko 16 ma itudo kod nek mashaka hola ne omolo e doho Mashanzu. Kae ne oyangore ni thothgi ne dendgi ombekni ma kata wuotho ne ok ginyal, kama moko to ne podho mana piny ma ijola kitero ei doho. Okil mar piny owacho Yami Jamina kata kamano ne oyango ne doho ni achije 16 kuomgi ne jong'anyo ne chiemo e thuolo mar ndalo 10 mosekalo. The rest of them went into a hunger strike. Basically, they are not eating or drinking anything since the 4th of June. Your Honor, today is 14th of June. It's 10 days now without food or drink. Okoni ng'anyo makamano ne kidek rocho chenro mag bura madhi nyime, omiyo ne okwayo doho mondo mi okawie okang' mapiyo mar temo resogi. Kata kamano, okinde mochung'ne achijego kotelnegi kod George Kariuki ne okoni mano gima pok giyango omiyo gikwedo parono. Without some orders, then we are looking at the possibility that some of these respondents will lose their lives. This being day 10 of the fasting. And Your Honor, to say that they are fasting, and that is made as a complaint, Your Honor, it's ridiculous. That's why I'm laughing. There has never been an offense called fasting. No, we don't want to put the case in jeopardy by proceeding blindly. So we need time to meet with them, talk to them, take down the notes. So when we come back, we have a proper, well-balanced arguments to put forward. Yuarruok ne kata kamano bedo e kinde achijego kaachiel kod mag piny owacho ka gikoni mano mana yo mar temo deko burano ka okinde piny owacho to kone gen gitemo reso ngima achijego. You see, I told you I reported this. This is giving ridiculous. Examples of something. Sina, let me make my objection kindly. Why are you interfering with our bite? You know, that's right. But the court let us have a bite. That application that he's saying that we proceed with, we've not been served. Yes. So how do we proceed? And Your Honor, as I already indicated, an application that is sought ex parte, and this is a right that belongs both to the prosecution and the defense, does not have to be served. But we are giving you the notification, Your Honor, that if you don't take action today, there is a real threat that 3 or 4 more respondents will not stand tomorrow, and that in another hour, one may lose their life. En gino mane omiyo okinde ariyo mag Mackenzie ng'ado mar weyo chung'ne achijego ka gituo ni piny owacho e bwo kinde magi kaachiel kod doho chal ni ok dwar tiyo gi pachgi e burano. Unless the suspects themselves, they will want to look for me to continue representing them, and of course with their own reasons, then I will reconsider. I took one heart to assist them, and at the same heart, I am withdrawing my instructions, representing them. Friends are running away because they feel the state and the court are now running the show. We have no say, we're just mere spectators. Application after application, everything they say, they are to Kweni. And by way of repeat, every dog has its bite. We aren't having our bite, we're just having licks. Mr. Kariuki and Mr. Komora are discharged from acting for the respondents as requested. Jang'ad bura Yusuf Shikanda ne bang'e to ong'ado ni achijego ochwal e jela ma Malindi kuma inyalo chungie kod chiemo ka bende okoni otergi ir laktar mabiro golo report e wi gimomiyo ngimagi orochore. I have observed that some of the respondents appear unwell and weak. It is not really clear why they are in that state. However, I direct that the respondents who are visibly weak and frail be escorted to hospital for examination and treatment.
And I further direct that medical reports on the said respondents be presented to court on the next date. Bang okinde ariyo e kinda dek mochung'ne Paul Mackenzie gilange ng'ado mar wuok oko e burani, geno pod nitiere ni adieri biro yudore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.